Lydia Okelo machiegni. Jatend migao mateko Davis Chechiro yie ni miyo manyinge Anne Njoroge mapoko winj ndache bang' chopo ka obila ma okwach kich ne oriko kuongo olemo apise. Chechiro kata kamano wacho ni mauta ma miyo wacho ni ne mare ne riko kele pachoka gi kambi mar Galana Energies ma en achiel kuom kembe ma sirikal omiyo rak mar kelo mauta e bwo chenro mar nyiewo mauta kind Kenya gi pinje mag Arabu. Kaka jachung weche marwa Ken Mugaleronwa, bad migao matayo chenro mag wath KPA bende wacho ni otiyo gi oboke mabandia e temo riambo ni mauta no en emano kelo hethurka. Bang' ywaruok ma osebedo e wi kontena ma yande ogowe wath ma Mombasa kod mauta ma wachne pod chendo, jatend migao mar teko Davis Chechiro golo duonde kendo e wi ywaruogno matudo miyo ma ja ohala Anne Njoroge to kod kembe moko ariyo. Chechiro ma oloso e chenro mar pidho yien e kaunti ma Baringo oyiene na diere ni miyono ne ochopo e apise mar chwalo ripot bang' meli gowo gi mauta no e dho wath ma Mombasa kane ok ong'eyo. Hiyo kesi iko kotini kwa sasa. I'm aware a lady called Anne came to my office, ameenda huko kwa port akasema meli ni yake. Hiyo meli ilifika kitambo, brought in by a company called Kalana, and it has been discharged. So we will work to cooperate tujue ukweli iko wapi. So but the case is in court at the moment. Chechiro medo ni mauta mane okele pachoka ne okel kod kambi miluongo ni Galana Energies ma en achiel kuom kembe ma ne omiyo rak mar kelo mauta e thurka kokalo e winjruok mar Kenya kod sirikende mamoko mar nyiewo mauta achiel kachiel. Kata kamano Chechiro komulo wach motenore kod lal mar miyono kata obedo ni en ema ne omiye chik ni ochope log tich mar okwach kich kendo ndik dhoge tarik 9 mar dweni, to nyaka sani ok ong'ere kuma entie. Korka korgi tend bad migao matayo chenro mag dho wath ma Mombasa KPA to mako chung' motegno ne gin ok ging'eyo miyono manyinge Anne Njoroge. KPA wacho ni miyono ne otiyo kod oboke mabandia mar dwaro ni yangi kaka wuon mauta mane riko kel gi kambi machielo. Oboke ma KPA otang'o nyiso ni meli ne oting'o mauta maromo tan 9,460 ma ok tan 100,000 ni kendo ne oketo sigo e meli no e kind tarik 26 gi tarik 28 mar dwe mar 9 higani e boma ma Yan Bui e piny mar Saudi Arabia. Meli no ne ogoyo wath ma Mombasa tarik 4 mar dwe mar 11 bang' chwalo ripot mar dwaro gowo tarik 11 mar dwe mar 10. Tan 49,991 ne en mar Kenya ka tan 44,363 ne madhi Uganda, Sudan ma milambo to kaachiel kod piny DRC. KPA wacho ni oboke magin godo yango ni kambi mar Anne's Imports and Exports Enterprises ne onge kod osigo moro amora e email no. Ile bill of lading yake anasema this is the bill of lading she saying. Ndio kweli. Bill of lading imesainiwa na shipa, huwa ni yeye. Carrier ni yeye. Sasa you can understand things that cannot add up. Yale ambayo sisi tunajua ni kwamba hii meli ilikuwa imebeba ule mzigo ambao tumewasomea hapa kwa lugha ya Kimombo, ambao zaidi ya nusu ilikuwa ni ya Armco na nyingine ni ya nchi jirani. Kwa hivyo huo ndio mzigo ulioshikishwa hapo. KPA bendo yango pogruok mamoko manie ywaruogno mauta mane ogo Mombasa ne owuok e piny mar Saudi Arabia ka oboke ma Anne ni godo to nyiso ni mauta ne omolo kowuok e piny mar Azerbaijan. Amuri ma ogoyo obokego bende nitiere kod pogruok. KPA yango ni osigo ne ochopo tarik 11 mar dwe mar 10 Mombasa. Kamano e kinde ma bende Anne wacho ni osike ne riki pango e meli e pinyno mar Azerbaijan. Ken Muga, Ramogi TV. Neno odiochieng' mar pith yien Nyakoro Mgajwang' jatenda piny Kenya William Ruto